wananchi masiaya angini wasego kodumbaka migepe moko mag piny owacho ma bende kero nyong'ong kaka sirikal tiyo Chris Owala gilangu ma thuolo mar maber ahinya wambera Ramogi TV gi Ramogi FM ne jowa man mabor nikech mae emohango timore e piny Luo wang'eyo ni tielo mokwongo gavana machon ma Kisumu gi Jalup ne gimbene gin gidondi moko e kingi to ne okochopo kama koro mani ochopo ka mopogore mana gi koko manone assembly ma Kisumu tielo mokwongo cha nyarawila ngeke mana matin amida kari okende je ngeni wadgi je bonyu ka koro obet ka tocho ni main stakeholders stakeholders ok shareholders stakeholders koro maoni wako biro tingeni koro nyaka gikaw matek nikech wambe wanyanyiso jopiny ni koro kama e kaka otem ingeni vyoje wasebet ko wacho kaenia ni the father of devolution en Jakom koro gimalit ni ma koro county ne ema koro sani waneno ka koro tungni nitie to mar ariyo en tungni moko wach kata ni en tungni moro mar ni nitiere kaka gik moko no dhi marach en mokwongo en leadership manyiso ni jogi owegi be gi understand governance structure manitiere nikech ing'eni king'iyo chik kaka mar Jalup migosi William Ruto iyudo ka chik omiyo specific roles mano wasebet ko wacho ka ni chik onyise ni en principal assistant mar jatend piny onyalo ore kamoram to ing'eni kiduoge counties ka tiwacho ni mano timang'owa onge koro ini wacho ni gidho kisungu ni ine masi mar gavana nikech ticket ne en achiel koro miyo gimoro amora mitimo nyaka ibed kiwinjori gi gavana ni gavana moko ntiere nyayudo ka ntie moko ma no decide wacho ni an koro weya mi deputy governor teach koro bedo deputy governor ichaki mede gi CC koro en minister kumrangisi umabe governor ni jatend migo mar pur koro kama no onge to nyaki dimbri wacho gani ng'eni in you are next in line nyaki dimbri kachacha mondo iwache ni atan jatenda anyalo tiyo godo nade nikech kadi ido bedo governor to dini chung governor to kise bedo running mate makore wacho ni bedo deputy to manifesto en achiel to gimalit ni kata higa pok jogo timang'owa otieko manyiso ni kata budget mar county pok gigo budget mar gigiwegi mar gimane ginyisa ng'owa jopiny pod gitiyo gi budget mane mar rasanga kaka rasanga no pango makata ka gidhi gi supplementary budget ting'iyo mana kaka realign oken mari koro kineno tungni matin minjo ka ng'ato wacho ni mtoka omaya security omaya ting'eni nitie gimiluongo ni gine mane nitie chon maniluongo ni transition authority transition authority mane mar Kinuthia wa Mwangi kane ing'iyo structure mane gindiko ni counties ni neno kane gigolo guideline magiwacho ni governor ichulo kama security ne kama advisors ne kama CCs monego yier kama chief officers kama benefits mamoko chalo kama security national police service muchungne kama koro mane gima no nego beni deputy governor nyiso wani guideline cha an kana ng'iyo taneno ka guideline cha an jogo onindo na marach omaya security na omaya mtoka ok jogi tikoda kaka structure to timang'owa dwaro ting'eni ka koro ugoru ma ng'ato wacho ni kuoni tiere ka tadieri en mar wacho to kwane nitie nyaka moko miyudo ka documents mokel gin mapodi ma auditor general wacho ga ni management letter ioro ni tinyisi ni magi e penjo ma wantiere godo mapok odwoki inyalo duoko penjo gi mondo wane ni gimotimo ang'owa e kako nego timo ang'owa otim mar ariyo kata gimiluongo ni hiring gi finance matimre county ing'eni mano tij governor to tije gine momineno kata e senate koluong governor to governor biro ga gi CC minister mar pesa to nyise ni ipenjo ni pesa makama nitie mibadhi makama okiwacho nutimo nade emomineno ka ndalo moko ne kata governor wacho ni yawa umako wane pesa to wan mana CEO to the accounting officer mandiko pesa cha to kenang'owa okenwan kar ndiko be ng'ama ndiko nitie HR katecha onego koro deputy governor okel weche to wacho ni an document ni kana ng'iyo taneno kaka chik wacho 30-70 cha onge
aneno kakae nitie kaka gavana onindo mana kor joge. Koro ing'eni kikelo kamana dieri miwacho ni mae kako nego bedi to bedi tiwacho na dieri ng'atni nitiere kaka nitie gi wach. To mantiere masani makoro iluongo ni ego was. Anan deputy lakini ambe nyaka winj maber ni anang'o deputy kaka. Kura nakelo mang'eny. Nakelo mang'eny nikech korwa kocha chakura nobiro mang'eny. To ok bitimre nikech mano ne waseneno. Ing'eni kiwacho kawuono ni dwa thiche oko impeachment mikelo. Ing'eni ka devolution nochakre ne nitie impeachment manotim Machakos Kiala mar Bernard bene nitiere mana ma gimineno timre sani ni. Taparo ni Deleto Tieno Kajwang' nowacho ni governor gi deputy are tied to the hip. Makata kibiro mido wacho ni korana dwa gole nyaki bede ni in gi gimoro maber mabro nyiso ni an kama ochope ni okonya timang'o okonya tiyo. Koro kae watimang'o waji opogore to koro in ma king'iyo goruok manitiere tineno ka ng'ato flex anan nakelo ni ji nyaki ng'iya kaka nantiere to kara sama ne ubedo pair. Ing'eni gavana ema nowacho ni dwari running mate. Koro iwacho ni kata deputy ka intiere timbe nyaki ng'i ni to step ni nguvu ni ochopo kanye. Erokamano. Kata mana kericho bende gi weche ne nyakora Kajwang'. Yande gavana omiyo jatend migao moro thuolo mar